join maandamano nikech wan mae to watimo ne jopiny ma kwatim marowegi to machando jopiny ma Ramogi chunywa wan. Adoni watik twak mar okinyi makawuono wachni mogik kotudore kod chal mar thietha e pachoka ahinya to higni 10 koro nyaka sirkal mar loch gwenge ne chak tiyo ayanga e pachoka to kapo nono ni okawo kang mar duoko sekta mar thieth e sirkal mamalo bende en gino manyalore kose en koko mugoya goya kata gino muchola chola ten wach mok nyalre. Wach ni mondo giduoke as such. Oyo ni healthcare en a shared function. Kikwene county. Yes, county kikwene tingte. Gitim maybe level 1 nyaka level 3 mayot ting mayot wamigi mayot no nyamrero giri ka wamigi gitim to kuro ma curative expensive ma ni resource intensive ma ndero pesa mang'eny ni national government oting mane watemo suggest number 2 watemo suggest ni mo wacho weche ilagi kik governor this discussion also the mbele for some time to governor sema kitu ga wachni sasa mo wachni what share these functions properly. To gradually who do for the devolution because intika give benefit of this confusion. So I mean omi by actually ndiko gida tshimi ariyo. To in real sense you only have 100 for them, but 100 goes to doctors. So can you search it body go to Nairobi. Ko ja Nairobi kae me 200 salary for 200 doctors. You on the ground you get doctors me achel can modo goes to doctors. Kanye majichieme. Mario any say mako employment ni mako ngatoa kana want to hire 5 doctors to job board gathi actually ni kile tije account wakati yakimima 400,000 report mwango office wa complaints upon complaints ani ko boards ma counties duaro 7,200 ka ngarondi kila clarity so the guy did you benefit from this confusion kido gini why can't hospitals order for the drugs from cancer directly based on gidwaro gitaru nyato ndike tenda mamoti mama giedegi mobu chieme so ina na weche mag kujipenda i corruption gi mibadhi mok kony wane rem ma jopiny winjo kaka jo siasa ka jotelo mondo wadogu chien watego ka conference we will propose to watego national health conference mondo wacha jotuo wach make gitemana modho chunygi wa winji dakteche wach make gitemana modho chunygi jopiny winji governor wach margi then come up with an agreement ni Mika jo pinyo akini dakteche gi maybe treat maber, how do we fix it? If this doctor the community governors treat maber, how do we fix it? That we all we all fall sick at one time. Healthcare is the one thing majite ara surely but temogini either nyakibedi matu e piny kamitho karibo ido accident mitho thono egi mondiki tiri mani mondo itho nindo out of old age not because ni gaps mo kono wuoke ni system failed you. Mukalima yoti kama to kaka lakteche bende